Riwruok mar jotend dinde mano Interfaith Network Kenya koro kwedo okang' mamalo njore manonenore e kaunti ma Homa Bay e kinde romo mar kweth mar Linda Mwananchi. Jodologo dwaro ni josiasa okung dhogi, wach ma bende osir kod, ma, ma, kod jadolo ma pachoka Church and Clergy Association of Kenya, Effie Nyakidi ni kod lerno. En chal ma pod medo nyuolo paro pachoka mani to en ang'o machwalo medruok mar njore ahinya to e rombe mopogore opogore mag siasa. Kit tulo mane onenore e kaunti ma Homa Bay e kind romo mar kweth mar Linda Mwananchi nokelo tho kod hinyruok ne moko kuom jodak, obila kaachiel kod jofwambo ka koro riwruok mar Interfaith Kenya bade ma Homa Bay ochiwo pachgi. Kaluwore gi tend riwruogno, pod chando pachgi gima omiyo lweny ma kamano nonenore Homa Bay kendo chalo gima ne en chenro manochan ma giko nokelo tho, hinyruok ne oganda kod kethruok mwandu. Jodologo bende oseyo monj mar jodolo wetegi, apise kod ute lamo. Ei ote margi ne ute fwambo, gidwaro tend arita otim nonro mapiyo kendo kawo okang' mar chik ne kweth njore mane omonjo jadolo mar kanisa Kopere, Diocese ma Asumbi, Father Peter Kirowo, e Junction mar Rangwe, Asumbi, Oyugis. Okang' ma kamano bende gidwaro okaw ne kweth mane omonjo apise mag kanisa Adwen Malala nimar ni chal ma kamano nyiso achaya ne ute lamo. E kindego, gijiwo josiasa mondo kik ti marach gi rawere kendo ne ni gimiyogi thuolo makare mag tich. Wira ni mano e achiel kuom yore mag neno ni ok gidonjore e njore. Gijiwo tend kauntino mondo oyie twak makelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore opogore koriwo jodolo kod jodong Luo. Twak ma ibiro many godo yore mag chwalo godo kaunti ma Homa Bay nyime. Komachielo, riwruok mar ute lamo kod jotend din mano Church and Clergy Association of Kenya kotelnegi kod jakom Bishop Hudson Deda oseyo jotelo magoyo siasa manyalo nyayo tulo e kind oganda ahinya to e kindeni ma Kenya ochimo yiero maduong'. Gidwaro duol mariwo pach oganda NCIC mondo oluong josiasa maloso kamano. Ne gijiwo tend obila one ni gichiwo arita maonge nindo e nyabathe konchiel ne kweth duto mabago rombe maggi mag siasa. Effie Nyakidi, Ramogi TV.